Ayudie mondo liete moko ka wawuogo. Amen. Hallelujah. Nawinjo ka Kogolo pakore ni namba mogikie gi min-gi gi dalagi onego wuon-gi mogolo chung' mondo nee kaka opidho ne dhako ma chiegi opong' nikech opidho min-gi ma koro ji luongo min-gi ni daram. E namba ma wuon-gi ne ok oweye kochal kamano kopako go duong' kod teko mar Nyasaye. Ka an Uyoma tadonjo e dala moro ka dhako moro tur. Kara chuore moture. Chuore notho kodhier mouso dhoge pep. To e od lum machwer. To Nyasaye ma jadundre gi ji. Amen. Odundre kode moger ut mabati e dala moket kiyo monyuom nyako koro omadho chak to i chuore owang' kama oninde moywaye gi dhiang' motur. Koro kwadhi ma Nyasaye ogore kuom dhako nochung' tiende chomore to chuore ochako yenye e dhoge. Ayany mok dapimni. To kone dala ni charo wang'a sama duogo, kiyo charo wang'a gigi ne ok aneno. Tisewuoyo e dhier na nyaka nende nyaka idonj ka. An mana ture gi thuon. To kone ne ture gi thuon to Yesu bo biro chome gi thuon. To wuotho nyaka sani pok obet piny. Koro emomiyo agombo na wuoyo gi chi liel mane chuore oweyo ka dala ne onge yo midonje oruchore ka bug goro. Lain minyalo lu onge. Jal ma ka wuode penjo wach to penjo jasik gima timore jakore ma puonje kobam kaka oduogo tieko dala. Dala ma dichuo oweyo ka laini onge, nyithindo madonge ka po ni gin gi jowasikgi to ka gipenjo wach to puonjogi ka gitimo gik matiekogi matamogi bet ji kiny nikech kwano nitie mondo gibed maonge kata ka gintie to girom gi joma onge mondo oyud yo miyakogo giggi. To Nyasaye wuoyo ni abiro ka Nyasaye manyalo duto. Sama ne Nyasaye tero Isaka ka Ibrahim, Nyasaye nodhi kende. Chieng'no ne ok ooro wach e fweny, ne ok ooro wach e lek, ne ok ooro jonabi. Nodhi kende owuon. Joma somo Muma biro neno kaka nodhi. En wach mapek ma joote ok giting'. Amen. Odhi kende owuon mondo opek wachne e dalano nikech gik manie rangano nyalo kiero joote. We wawuo e dalani kapok lope ok ocham nada duto. Ndalo moro nasomo Muma mayudo ni gweng' miuse lowo en gweng' ma Nyasaye oweyo. Samoro awuoyo kodi to nyaka ot manye dake lopi manye uso. Ni ionge Nyasaye madigam mabati kel. Yaw wang'i mondo ichopie neno kodhi mapok oti mar tije mokelo Nyasaye mondo otimni. Ikwong dhogi kik itime neno. Nitie weche ma Nyasaye malaika nokwero Maria ni kan gi mane chunyi. Ne gikalo timo neno. Nikech oromo gi wach mapok otimore nyaka piny chakre ni nyako nyalo nyuol ka kia wuoyi. To komino wach to gurne ni nikech onge wach matek manyalo tamo Nyasaye mowuoyo. Kama wantie ni adwa ni Nyasaye odonj kuomi kata gi thuon kidagi. Mondo ochung dongo mag gweng'ni oduog oomi. Chalo gari mane ringo ka yombo to kethore to gari man gi spare part odong' chien nyaka orit machopi. Ma makanika gochone ma idh gari mane pok owuok ma pangi mapong' koro eka lawe bi lose mochop safar. Wachno onego wabed gi nyaugenya pawni motedo sakwa bath kadeya ma yande ung'eyo kaka jaus nyithindo. Waromogo ka uso lewni mag siling 33 mag Korea minyono kirikni mag kibwe. To winjo wach makoneno to kawuono osesudo ma en gi kit ot man pok agero. Nikech Nyasaye omako dongo mag mier mondo odhi ojole nikech nowinjo wach. Sama noparo gino jolweny e ndalo mag korona ka piny olor, jomoko mokia Nyasaye go siboi ne joyal. Ka ndalo chali to en bo biro dalana to biro kopong' morwenyo chiega. Oyudo ka dhako dhi loko jamni to bet e wi kidi, dhoode nitie kite moko ma be apidhe yien inyalo betie kapod waonge. Kuduto mama mopong' mane ok ong'ega nikech nyaugenya mane ong'ega ne randere. Kara Nyasaye osetero gimoro kuome. Chieng'no otime agak mondo okel ring'o. Okelo node maonge 500, node mar obuore lilo gi sikeche ma ok opim ordinary gi kasuku mong'adi gi michende gi lewni. Oduogo go paro Nyasaye ma Jakobo koni in ema ne ipa ikonya ndalo mag dhierna. Amen. Amen. Wach ma kane aduogo aneno pesa to apo ka abole olaw ni po. Nyasaye gwedho dhakoni. Wach Nyasaye yot kachiel moriwi achiel ma nyaka nyathi ma pok odhi somo ng'eyo. To mana koyudo dhand winjo. Koyudo dhano man gi ite, ok man gi mfwano. Sama koro koni abiro ka Nyasaye manyalo duto ni, ni in pok ichoko weche matek motami. Kendo pod ineno ka gima Nyasaye ngerore kodi, ok oyuori. Ok en ajuoga ma dikoni ni dhi adhiya to ok idhi neno. Wawuoyo kuom ng'ama ochweyi mong'eyi. Jal mong'eyi kichung' to ng'eyi kinindo to ng'eyi kibet to ng'eyi kiwuoyo. Wawuoyo kuom jal mane olosi. Jal mong'e kama onego igowe. Wawuoyo kuom jal maneno lweny ma Satan pangoni mapok obiro. Nikech opakore ni en Nyasaye ma Nyasach humbe mag lwenje. Humb lwenje en gima iwinjo gi chien, ok mochopo magocho. To nyaka man gi chien go, kikone ni kik gichopi, to odhi otieko kodgi chon ka ok gichopo e Rakai. Janyalo duto. Amen. Amen. Wan gi tuoche magore kuom ji kathindo madong gi ji. Ndalo moro waiko ja higa 33 kapok ogero simba. Kong'wony othin orom kama to kama oninde chalo kul tik mar lach kata ywe mag dasta to tik lach ok dar. Nikech ndulme manorawone koja klas auchiel manotame dongo mochame nyaka hike odonjo 30 mochope 33. Amen. Amen. Nyasaye ma wakelo ka ka nitie nyathi moro matin dalani to onego donj kuome sani mondo odag kode okete mapoth ne gik mosekiro nyithindo madongo. Yes. Kendo okete magalagala ma joma temo paro nong'eye yudo ka ok ong'eye. Dongo ne kinde ma pok iwinjo ka Saulo manyo Daudi ka Jesse. Calvin to koni manyna guru kama entie pinywa ka nikech awinjo no gala gala to uduokna wach madier ka uyude. Wan gi joma dongo timanyo. To Nyasaye mobiro kani Onego yudie buombe mondo opandie jomoko matindo. Kama ka piny neno to ok negi. To ka polo neno to nenogi. Kamano. Kech tielo mar adek tangaso en ni onyalo duto. Onyalo duto. Kendo dhoudi mane olor ne dalani mondo oyawre kendgi nikech janyalo obiro. Petro ne bed kadoga min moloyi nikech nonene ko ochiew oweno leko kara timore practically. Nyasaye ma kifundi jela ok geng'ne. Nyasaye ma ok dew wang' makwar gi bunde monyon piny. Nyasaye ma ok dew nyororo mogo kiful mitweyo godo ji. Nyasaye ma kakalo kodi to joma okalo butgi nindo go ngoga ok neni. Hallelujah. Apake. Amen. Wach ma wuoye na dwaro dhako man gi nyieke ma chi chuore ok ma chi yuore. Maneno ka ode emochamne chira ode odok piny to od nyieke to chung' to dichuo mokendo gi tachiel. Chunye go kwano nang'o momiyo kora ema sim kama tiang' ka koma ichwakie alot to kocha mach liele ka gima ichwakie ring'o mithoro chwore e mach nikech ogen sup. Onyalo gamo wachni mochame e chunye. Nikech inyalo yudo ka ot moro ema dala odong' go to ot moro odong' gi dala. To kata in e kind yau, inyalo yudo ka dala moro nyuolo chwo abich, to dala mo, o, dichuo moro dala gi odong' go, to dichuo moro odong' gi dala gi. En ema ipenje wach. To koma dala odong' go onge wach mipenjo, en yore ka soja mar gweng' kata ka jakwath ma Masai mobiro motucho. Ma nyaka joma ok ondike, koro ni ong'e ni adhoga dhi chiemo e duogo. Otiyo ne joma ne ok omanye. Jachien nyalo keti miti ne chunje mane ok madalau. Kendo wan gi dala ma ka janeko moro bayo e gweng' madwaro kar nindo to kone kowe uru odhi onind ka ng'ane nikech gineno ka dalagi ok oromo gi joneko ka ninde. Mipenji ni to kuma bor ni to fwenyo nade to kalo udi. Okalo nikech jogo ne neno ka ok oromo donjo e dala dalani ema ineno ka nambano onego bedie. To wakelo jalok sigand ji. Nyamit aming'a. En omit kochakore nyaka korumo. Be ok orum. Ka ng'ato owinje biro neno berne kata ji onge kata ji nitie. Kalvins Nyasaye mobiro kani mondo otuch soko ne ka nyameru ka kama inyalo yude pi makwe chuny ji. Nikech wan gi mier mang'eny man gi pi to gin pi mok tiek riyo. Gin pi ma joma omadho gidhi thiedh duondgi ka duondgi okethore. Awacho ni wan gi dala ma kata okonyi gi fees motero nyathini skul to bang' somb nyathini nok cham. Nikech pesa no nowuok e gima kech. To wan gi Nyasaye manyalo kelo gimoro matin malokre maduong'. Amin. Malokre gimichamo misumo. Ema wawuoyo kuome. Ng'ama dhi kamoro kende koseoro wach moro to neno ka wasik dalano panyo. Onyalo go nengo mar dhi. Onyalo go nengo modhigo kamoro. Chak rucho kiawa chunyi. Agolo chuth. Gol parruok oko. Gol neno minenorigo, we rango kaka ineno. Gol kwani ni oko, gol ng'eyo ni oko. Adwa ni idong' ne yamo. Oh no no. Nyasaye lilo ma gimoro onge iye. Mondo ibi ibed ranyisi ni gik mane nyap nyalo yudo teko ma nyiyalo nyoro godhiambo. Kendo mier mane ojwer inyalo ng'wete kawuono nikech Nyasaye. Apake. Ijuog gigega. Mondo ginyuny kendo. Ibrahim kiwuotho adimba. Gima miyo weche moko deko en wuoth mochochni, moduodore, mokochore. Ng'ama wuotho to wang'e gi epo riwni ka gweno madwa nyuol mamanyo kama dodhi obole tong'. Adwa nakoni ni ng'ama wuotho ka chunye neno singruok. Amen. Amen. Malawo weche mosekor kuome ae tinne. Ng'ama wuotho karango fwenye manoseneno ni gichopo na tich adi. Chal ng'ama omako kwe dhiang' mane Yesu wuoyogo. King'iyo chien tiketho gigi iwuon ok mar ng'ato. Kendo king'iyo chien to singruogeni imiyo jirende kendo imiyo jolembo. Mon mang'eny ng'iyo chien nikech gineno chuogi. Samoro chuori ne ok okwongo waro bi ok nowuogo. Samoro rabala ka nabal. Tiwuotho tirange. Ng'ama omiyo ropi tiyo podho diriyo. Ma jayalo ema nyocha okechi kichako idhum. Emiwuotho kirango. Dichuo moro ng'iyo chiege. Ka gima ema nowuogo. Bura biro loyi noloyo Adam. Nikech Adam kiwuoyogo to siamo dhako. To sama niwuoyo kode to dhakono ne onge. Amen. Amen. Wan gi dala dong' ma kata joyalo biye kama to ok ine nyathi mikoro wach e wiye ma jayalo mulo wiye ma wachne ni in ichal kama. Ochalo nyathi ma pok omak ichne ma ng'ama wuoye nyinge onge. Nikech nyathi ma dhako omako ichne ema owuoyo ni nyathina ne Amen. Aluori. Nyasaye okelo e tiponi ni mondo ng'ama kiaye ong'eyi. Kendo ineno kata bed nyathi moro man kama dhi sikul to dalili mar fees onge. We geno neru, we geno jomineno, we geno wenyini. Kalgi, yorgi ka ng'ama yoro pi madhi loka cha. Nitie ng'ama nochweyi. Ong'eyo ka lwar biro chako e tiki kamaga kata ka yie wiyi. Ong'eyo gima in kiny. Joming'iyogo ok ong'eyi. Naneno komako lwet chali ma wuod Lukas olewe kumolo. Jal ma wuon ong'ol ma puro kobet piny to kowuotho to owuotho gi luth moyombe. To timo klas aboro to kalo to fees onge. Jachien nochuno wuon gi retirement chon ndalo Moi mane mag Golden Bar. Mokawo pesa odhi olosogo yiedhi mool e nam Port Victoria ma nam olal gi mwandu. Modong' gi dhok ariyo marotenge. Koparo uso te mondo nyathi odhi sikul to oneno nong'ongo to notiyo oko rach koonge kata dhiang'. Mano timore pok ogo dala kendo odak e od lum. Nyige osekendi. To chali wuok dhi wich lum kuom ore ma chuore nyamin to puonje tij bao mong'eyo mong'eyo loso kabat mong'eyo loso otanda mong'eyo loso kombe. To pok oparo Nyasaye to penjo Nyasaye to ka an to nakalo penj to koro ok dasom ni an alosora gi bao. Kare jomoremo penj onego dhi tim ang'o? To Nyasaye be kare winjo ga joma penje. Apako kaka ng'eyo Nyasaye ber. 2006 an ema nobiro ira matere holo. Wadhi omo barupe moro winjo ni ni kuno mowuok Amerka kuom ng'ama okia bahasa maduong' maromo gi bugni. Moting'o chek mopuonjo Charlie secondary gowetene ariyo maluwo bang'e. Koro we geno jok midwa geno. Onego bedie ni ing'e Nyasaye kata matin. Yamo, yamo, yamo. Eh. Amen. Amen. Nyasaye sama Elija noolo yueyo chunye go kibi kibi. Oparo kaka Jezebel ni bang'e gi ng'wech. Oparo jonabi mosetho. Kone ruoth kawa. Nopondo kama ng'ama nene onge. Kata piny oketi kama ng'at maneni onge. Nitie ng'ama neni ema wawuoyo kuome. Chieng' mane odenyo mogombo tho, to po ka ng'ama nene kone ni ero jaote kelo ring'o Jaote kelo ring'o. moted chuth. Donjo tichamo, iluongo ni ready made. Ema wuoyo ni kuome. Nyalo duto. Yamo. Kata in dhako moro ma nyithinde notho to onge modong'go to owinjo kotin kata chuori onge to in gi yuori midak go. Kaw nyathi sani e chokruogni. Kata tung' kelo ni wach ionge ka. Rangai ok ban kamano. Ok ban kamano. Ng'ama nyalo duto biro e gweng'ni. Yes. Jaduok rapar mar ji. Dongo ondiki ni noluongu ni joger oingni manomuk. Joger oingni. Joger gundni. To in ema onego idhi gedi. An. Ngore moloyi. Lweta. Nyoro nyaya winjo ka jayalo puonjo ni jomogeno kuom Ruoth tekogi noduogi. To Jeremia to wacho ni kuom in natur lodi mag nyinyo, in midwa ni oti kodi. Ah! Rangawa. Kendo kuom in ema ne lokgo sigana. Kendo kuom in soko maonge notuji. Amen. Pap dwaro jokinda machalo jotij Isaka Kabarahim. Mako. Yes. Ah. Joma lweny gogi e sokni mane wapuonjo chunygi ok chidi. Wan gi mon mati wuotho ka chunygi chido gi warruok. Otamore wuotho maler nikech gik mane ogeno ok one. Ng'ama chunye chido ok bi chopo kama wadhiye. Ibiro we dala karach ka gima Yesu ne ok obire. Kik chunyi chidi. Ka in gi chuny machido wuogo. Kone ni weya. Apako Nyasaye. Weya. Eh. Joka Isaka notemo kinda ma gikunyo soko moro ma gichako ni Sitna. Ah. Nikech lweny obembogi kanyo. Kata lweny osega bembi. Ma joyalo kaka kanisu nie wi ng'ama nochake. Eh. Mano Kaka in. wuoyo Jehova. Nitie gik ma wi Nyasaye ok wilgo. Paulo kone Timotheo, kaparo kaka ne ywak ka pi wang'i chwer, to wachno miyo chunya gombo neni. Awuoro. Nyasaye be koparo kaka nichot kichomo nyinge, amen. E pap moro kidong' ka ji neni, ka ok idewo kaka lepi timore, to chunye gombo neno dongoni. Ogombo. Be iwuotho adimba Lakini naka wuotho e dala. madimi obi kata ka noringo. Muomo dhogi ni wuon mwandu. Jateko jamako lwet jomodong' jowa. Such dalani dum tik achiel mong'e. Dwar Nyasaye olok suche. Calvin san gi weche mana wuoye momiyo nya kweri ni wiya ne kocheko kama iliele ok liel mapoth. Nikech bondo ni namanyo, ok kothwa. An gi weche mane ochuna mondo awuo gi Nyasaye mondo okele. Koro ka liedo mapoth obro lal. Okay. Kapok yie wiye oti. Mano wach ma kawuotho tarango. Nikech ober nano kane kochwanya. Ok ogeng'o wang'a, ok omiya muofu, ok omako lewa, ok otamo tienda tich, ok otamo lweta, omiyo anyalo somo muma. Iduogo dak e ng'ama nyalo duto e rangaya. Ere gimodong' ma dang' ikone ni ruoth chak gi ka kawuono? Donjo wach ma Daudi wacho cha tek. Ni par weche mane iwachona nikech ne gimiya geno. Nyasaye wuoyo gi ng'ama oneno. Samoro ka Nyasaye obiro to in ok yudi. Korango chunyi to inwang'o nyieki mikano e chunyi. Inyalo rang miyudi kiting'o jirandi. Pok oyud chunyi lilo. Mon moko oting'o mana chuogi e chunygi. Gik miting'o go bro miyi iwuotho aming'a e pek. Ndalo mane Naman oting'o kaka olo lweny nomiyo dhoho ochame gi lala. Ndalo mane Ana oting'o nyieke gi nyiero gi hocho mar chwore nomiyo obedo migumba gi lala. Nyasaye ok nyal rado gi ng'ama chunye ni lilo to riyo mako. Ng'ama chunye paro kaka dinene, mit owe jalo ka onge alama moketo kuome. Nyasaye nigi alama monyalo keto kuomi. Awacho niya, Nyasaye ng'ato onego wuogo ni kibiro e gweng'wa ka iyuda e chokruogni kata ilimo joka ng'ane. Amin. Lweti ma ok chiek oket alama kuom nyara ma ng'ane. Wang'ni ka nyako mori kendo e gweng'ni to awinj ni nyara mokwongo yudo dichuo. Duto nyalo. Sura ok ochando gik ma chuo rango gen go. Alama ma onge kuome. Joma nene nene ka nyako monego bago ok ka nyako monego kendi. Wach momiyo ok odag dala maber nikech joma odich kode dwa bayo kode ng'eny. Wawuoyo kuom Ruoth. Nyasaye ma wechene mane ondik e Muma pok okadho. Ondiki ni mondo onon kitap Jehova kisomo e Isaya. Rangie uru unuyud kondiki ni onge kuomgi onge machando dichuo. Mano ochando nikech alama mamiyi nene ka ng'ama ikendo onge. Onyalo dong' tedo ka joluw bang'e mar adek joma pod numu mokoromo gi tedo ema dhi. Ka Nyasaye oketo singruok e kinde gi ng'ato, nawachoni ni singruogno ok en gima ditugi machak sudi. Amen. En en gi kama oketne, ochalo full stop, en giko wach, en kama itieke weche. Amen. Amen. Be Nyasaye osetimo kodi singruok e wecheni mag ngimani gi mag dalani? E wuodh warruok. Koso iwuotho kendi, ok in Noa. Noa mowuok gi nyige. Okone yieni to noting'wa kodu kata ka ji odagi. Nyasaye ma wapuonjo kata ka gweng' oweye to ng'ato nyalo dong' kode. En ok en ga Nyasaye madhi gi ng'eny ji. Ah, ah. En Nyasaye ne jomodong' e wachne. Nikech mano ndara mowuothe. Ok inyal dhi e nam ni dwa idho Nyaugenya bas. Pok oringo kuno. Ibiro romo gi gik manolosi mong'e kaka iringo e pi. e paroni, e dwachi, e yore ma magi ma in miloso. Emomiyo ogeng'o Ibrahim ni wuothi e nyima, ok e nyim jogweng'u gi jodalau. Wan gi ng'ama wuotho adimba ne yuoche. Gi joyandgi gi bisopgi. To wan gi wuoth adimba e nyim Nyasaye kuom wach. Yes. En ema kogo ndamo kendo goyo to Nyasaye kelo singruok. Apake. Okelo. Kamoro mitna. In moko nyal mitni. Iyude Malaki. Ok adwa ni mondo oel kisomo. Okone emomiyo pok urumo un joka Jakobo. Ng'ama wuotho adimba ok rum ma kata iwuok e gunda mirume. Kidwa ni rum to iwuog e wach Nyasaye. Mano kata inyuol ka chwarni, ibiro neno ka tho luomogi kama nyaka ochni. Kendo ibiro neno kochako gi joma omew ma nyosiri, kata ka en chuor nyari, kata ka en nyari ma johala, kata ka en wuodi ma nyocha jatich matek. Ibiro neno kochak kodgi. Ta iweyo moro mondo mwandu ne oik jogi, to kosetieko iko jogo, tilung'o kode pap, tidong' kiywago mayowe, itho tho chandruok. Nyalo gi teko gi loyo dogni. Ng'ama winjo Nyasaye ok rum. Mano kata ne jachien omiyo ubedo dala midiyo konyuoge kogno. Achiel moro modong' biro loth. Apako Nyasaye. Amen. Nitie gimomiyo ka Nyasaye ne wuoyo jolweny to owacho ni yien nong'aduru to sike to kik upudhi. Ok ayudi osik dala moro. Hey! Ah! Kod Nyasaye ng'ato ng'adwa waonge. Ok ne. Adong' ka nosiki. An ema loth. Abiro dongo ma winy chak gede bedena. Kendo lendo duogno yudo tipo gi ninindi. Awinji wuon puonjruok. Amiyi duong'. Gima notiyono nok otieki. Yien moweyo osike pok orumo. Ka ok omoke mach mowang'e pok orumo. Amen. Donge wuoyo kodi to pod ingima. Nyasaye nikech imiya ngima. Amen. Nyaka nalodhi. Kata nalodh kuom nyara. Kata nalodh kuom wuoda. Nyaka nalodhi. Ochuno! Ochuno! Hey! Wach mobiro kani nopim gi koth. Koth kochwe to yien loth. Dalani mondo ochak golo ite. Ochaki! Ndara e okalo. Yot ne gari donjo. Kokalo e nying Yesu ja Nazareth. Onego ayud dhako maramo mawacho ni Nyasaye gik manalamie to pod ok aneno. To chunya tanenogi. To Nyasaye kata ti. Ibrahim iwuoyo ka jahiga 99. An pok achopo kata 70. Nyasaye pok achopo 80. Nyasaye gigi nyaka ne. Kapok anindo lienda. Nikech in inyalo duto. Onyalo niya. Nawinjo mit warruoga nadi ka ok ikelonagi to nwasewuoye. Emomiyo ahero mon kata chwo mawuoyo ka Nyasaye obiro. Oh, jateko yo. Ji mang'eny wuoyo ka Nyasaye pok olor, guwuoyo e it wasikgi. Nichake mar lwanda kendo kata ka pi onge wanachaka modhi. Yesu yo. Wach biro tami atama nikech wasiki ong'eyo kaka itwe lewi. Ibedo mar kendo manyadi tiang'. Ah! Ineno, iyudie gima diwachi. Kendo mina. Nyasaye, dalawa onge ng'ama ne singorigo. An ka. Kelna singruok. Gweng'ni asewinjo thoth joma ne waro gweng' mawuoke to mane singorigo pok awinjo. Nyasaye, amen. Amen. Adwa wuotho nikech adich gi singruogeni. Kamano. Koro singruok ne kwaro bende. Nyasaye ene gi pesa. Par weche mane wawacho ndalo mag chandruok. Duogi ratego. Goya ing'e ywak yath kod yaoch dalawa. Osechamo chuo gi mon. Kadh koda, ikadh koda. Ng'e kaka warruok ma watamo. Ne giwuotho ne onge jal mogeno. Ara. Auchiel nochiko jo-Hibrania. Erokamano girwa. Duogo mondo odogi ni. Iselokori daraja. Ibedo lalo mar kama. Wach ma wuoye ni onego yud nyako moro matin.